Odhiambo matarika abich dwe mar auchiel gana ariyo prariyo kod abich nyakwarom Gajwang' oimore machiegni ahinya chenro ni waikoni weche manyien koriwo koda kalimbe mane jotelo maya e kaunti ma Siaya notimo kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto kawuono Nairobi. Wanyisi kuku mar wechego mane giwacho ahinya kotenore kod wechego mag dongruok pani mabiro e kinde mantiere siasa mosebede wi tiyo kanyakla gi riwruogno mar ODM kachiel gi UDA. Kabende wanono ni matuta ahinya mag kotenore kod nek mar jak od bura makasi Paul Charles Ngondowere mabende kawuono achijade kowe thuolo. Bende ang' nobed kod twak nyakwarom Gajwang' kotenore kod wechego magarita. Wadhi twak gi Henry Ochieng' ma en apisa mar Kara en lungoni the Kenya Alliance of Resident Association en riwruok mag jogo mabende odak e utego ma ikombo kuondego mag dak. Nyakwarom Gajwang' wadhi ng'iyo ni to osebedo nade masani waneno kantie thoth wechego motenore kod rochruok mar arita e kuondego. Wadhi ng'iyo ni to ere thuolo magichung'ie, ere okang' magi kao mana ni oganda obedo kod harita makare. Magi duto echoni maro imore kaka pile roko pachila imaro tema chuoke na ria deka uchiel nono kabine wantie live Facebook Ramogi TV ke imwe mar SK achiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thondo eche Wan achije ma osegony thuolo e winek mar mane en jaod bura makasi Paul Ngondowere ochopa bich banka moka dek owe thuolo kawuono. Please come to our aid in transforming Siaya. Our target in Siaya is we have identified places to build 13,000 housing units. Jatend siasa maya county ma Siaya buok Governor James Orengo otimo limbe na jatend piny Kenya William Ruto ma osingo chwalo dongruok e county no moriwo gero paya ma osenge e kind ber mamoko. Activities such as expansion of drainages along the roads. We are going to have even roads which are being done either from cobblestone, from Cabro. Serikalo ya wayanga chenro mar ndikruok ne tije mag kor gwenge ma otese ni kazi mtaani magetora were makwan gi ohewo 100,000. Jaloko en Lizo Tieno nyinga Lydia Okeyo. Jang'ad bura Irene Gishobi mar doho mar JKA oya chije mo kadek thuolo to kapis jamin buche lero ne doho ni nonro mar gi nyiso ni onge gino matuda chijego gi nek mar jaod bura makasi Paul Charles Ngondowere. Achijego no makamora achiel gi achich William Imoli Shigali magisani odine odang'ech ma industrial area kirito timne nonro mar yango kawiye ni tamam. Jafo marwa Haifi Nyakidi chako na cheno maro imorege report no yo machal kod mare. Edoho ma JKA enyim jang'ad bura Irene Gishobi achije mamoko adek ma itudo gi nek ma jaod bura makasi Paul Ngondowere nochwal mar fwenyo kang' ma apis jamin wach kod apisas mag okwach kich osegoyo e nonro margi. E kindego apis jamin wach nowacho ni kuom nonro margi onge gino mora mora matudo achijego gi nek mar Ngondowere. Gino manomiyo jang'ad bura Irene Gishobi oweyo thuolo Ali Hekal, Douglas Mushiri Wambogo kachiel kod David Mihigo Kagame. Douglas Wambogo kod David Kagame nomaki kachiel kod achich William Imoli Shigali e katoyongona moro e gwenge makasarani boma ma Nairobi. Imoli mongere ahinya gi nying mar Imo wachore ni emano chilo jaod bura were gi magina. Achije adek go bang'e notero apisas mag okwach kich nyake kar dak mar achich machielo Ali Hekal mabende en obila mawachore ni noyud gi nyamburko manotigodo dichieng' manonege jaod bura were. Kochopo sani achije auchiel osewe thuolo ka ariyo kuomgi biro bedo joneno mag piny owacho. Achich machielo Philip Aroko kata kamano nowe gi rambon ma siling 300,000 kendo doho nochiwo chik madino ne dhi e kaunti ma Homa Bay. Motelo nema doho ma Milimani kod mano ma Kibra nyochiwo chik mondo achije mamoko abich otimne gi nonro mar obwongo e kar thieth ma Madhari motelo ne winjo buch gi tarik 17 kod 18 dweni. Achije duto manomaki kitudo gi nek mar Ngondowere ne gin 12. Haifi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.
Kwa mbele nyakoro mgajwang doma malo golo chik mondo mi ketne counties maromo siling bilion 10.5 ya guch Kongo Ndara kata RMLF. Doma malo yangoni ne ena taro mar chik keto tenge counties etiyo gi aguluno ma jod bura osebedo kadwa ne gin ema mondo migi ting mar tayo. Jod bura osebedo gi chung motegno hei wachno kata kamano doho wacho ne mano dhi ataro gi dwaro mar chik matayo loch gwenge. Bang' keto tesre sirikand William Ruto kuom kinde malach kata mana bang' duond bura mar ODM keto winjruok mar tiyo kanyakla gi piny owacho, Gavana ma Siaya James Orengo kawuono notelo ne jotelo ma kaunti ma Siaya e romo gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare e boma ma Nairobi. Jatend piny osingo siro chenro mag dongruok e kaunti ma Siaya koreo koda ka gedo mar paya ma Usenge, gedo mar chirni mag rech maromo 16 kod tudo stima e miere e kaunti no. En romo mano kelo kanyakla jotelo mopogore maya e kaunti ma Siaya. Kutana e kod Gavana ma Siaya James Orengo, romo mano bagie kar jot ma jatend piny mantiere boma ma Nairobi. Romo makama bire kinde ma jotelo maya e kaunti no osebedo karingo e parario, kama thoth jotelo go osebedo kasiro jatend piny Kenya William Ruto to Gavana ma kaunti no James Orengo osebedo ka kwedo piny owacho kata mana bang' duond bura mar ODM lando tiyo kanyakla gi sirikal. You know, some of us, even the MPs, we were not together. Some of us walitangulia kuja kwako. And we have still not made the chemistry very well, the chemistry to come together. But you can see together we are here. We're not amongst the top, but you can understand initially, when this... I know you know what I mean. Jatend piny Kenya William Ruto medo jiwa chiel mar oganda ma owacho ni mabiro konyo nyayo dongruok ma pacho ka omedo siro sirikand manyuanda mar broad based ma owacho ni oya mana malo ka Nyasaye. Gino ma owacho ni osemedo kata mana yuto ma pacho kae. Instability destroys a nation. And that is why this broad-based government is God-sent. We would not have done the leasing of our sugar mills, something we have been trying since I was Minister for Agriculture. Characters who tried to go and look for Baba to tell them, oh, you see, there is a problem. Baba told them, no. When we say one thing, that is what we mean, and we don't mean anything else. If we say we are in broad-based government... You have never forced me. You never even directed me. What we have done, we've been consulting with you regularly. Jatend piny osingo timo dongruok e kaunti ma Siaya koreo koda ka gedo mar kargo kata paya manengo ne romo siling bilion 1 ma winjore gero Usenge, jiwo dongruok mar kargo e nengo mar siling milion 600 kanyakla kod chich rech madhi monyo siling milion 400. We did a paya in Homa Bay. We believe that Usenge is a candidate for a peer. We are looking at what is the potential in the blue economy, and we want to work with you. Ruto bende gero chirni 16 kaunti ma Siaya e nengo mar bilion 2.5 kabende nitie chendo mar keyo stima ne miere ma ok tin ne 16,000 mokwongo kaeto chwalo chendo no ne miere mamoko ma ok tin ne 5,000. Jatend piny bende osingo ni Siaya dhi bedo achiel kuom counties ma idhi chiere sekta mar pur to ahinya pur mar pamba mondo mi oyaw thuolo mag tije kod jiwo tie mar pamba manyalo konyo e dongo kembe mag loso lewni. E sekta mar somo, jatend piny osingo ne Siaya ni sirikal dhi tieko chenro mar yudo lowo ma idhi tigo de dongo mbalariany ma Odera Okang'o, ka bende piny owacho dhi tieko chenro mag dongruok ma okwamo e mbalariany ma Jaramogi. Maybe the government of Kenya may not invest money, but we have now an investor who is going to do the ginnery in your county. When you are talking about agriculture, we are excited and blue economy, because for impactful and positive transformation, we think agriculture and the blue economy is key to Siaya. Jotelo mamoko manoyure romono kama oting'o jatend migawo mar teko Pie Wandai, Seneta ma Siaya Oburu Oginga kod jakom komiti mar omenda od bura Samuel Atandi omedo nyiso sinani margi tiyo kanyakla gi sirikand William Ruto. This is not time for us to be talking too much. Let us work. Let us work and work together. Because development fears noise.
My people, development projects are not gifts, they are grabbed. If you come to my office in Parliament, you will see a file of development requests that are on my table from all parts of the country. But resources are not sufficient for everybody. So I have to use my head. You told me to use my head. Our county, which is Siaya, is poorly covered under electricity. I wanted to plead with Your Excellency that under that allocation, you authorize the minister here that maybe we spend about $1 billion in Siaya only. Romo makama biro bang Governor Masia James Orengo chwalo kwayo maromo gi jatend piny Kenya William Ruto matwa ke wiyore masirikal mamalo nyalo siro godo county no Siaya. Higa chiel bang' ng'anyo mar rawere mag Gen Z mane kwedo paro mar chik mar omenda, rawere manoyudo hinyruok e kindeno pod ywago ratiro. Anthony Shege, rawera mano ogo tiende kod lisasi laro mar od bura mamale kinde ng'anyono ywago rem kod pek mar ngima e kinde mopenjore gima omiyo nyaka sani sirikal pok owinjo ywakgi kendo ratiro ne rawere manonegi bende pod yulo. Lefo marwa Cynthia Onyango nolim kendo miyowa ripod no yo machal kod ma. Odhiambo mar tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024. Kinda luora mar od bura mamalo kod kanisa mar Holy Family Basilica, lisasi nomako tiend Anthony Shege kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z. Ndalo 345 bang'e, Anthony odong' kod adhola, chan kod ywak mar ratiro mokel kod ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Tukasumbuana, tukaoverpower masanse. Tukafika Parliament Road. Watu waka invade Parliament. So hapo ndio miliona ni kama ni movie. Hata walikuwa na ngushu kama mahindi. Unaona venye mahindi ziukatakata kwa shamba. Mkona mtu hapa. Tiaga sikipigwa. Mkikimbia. The next 1 minute mtoko chini. Anthony Shege leroni ikinde no obila ne bayo lisasi mochimo gi tira ching kendo achiel kuom lisasi gono mako achiel kuom gi mano wito ngimane kanyo koneno. Penye tulifika pale kwa roundabout hapo Parliament Road ndio nikaanza kusikia watu wakisema wameua. Sasa ni kwenda kuangalia ni yule kijana tulikuwa tumesimama naye hapo, David Chege. Tuko na yeye hapa. The next minute nakuja na kupata akili zimetapaka huko. Hiyo nayo kwa zote hiyo ndio iliniumiza. Owacho ni luoro no omake kendo nobedo kod buok mokalo kaluore ne gionge kod gig lweny. Hapo ndo mimi nilipanic. Mimi sikuwa na expect itakuwa hivyo. Hatukuwa armed. Tulikuwa okay, me personally nilikuwa na maji na flag ya Kenya. So na hata watu wengi walikuwa tu hivyo, hawakuwa armed. So sijui plain clothes officers walitoka wapi huko ndani ya Parliament, wakakuja sasa wakipiga risasi straight. Unaona? Sasa ikakuwa ni watu waanze kutoroka wakitoka nje ya Parliament. Giesani gima opogore kaluore ni kata bedni en rawera ma jahigni 26 kende. Kendo wuoro mar nyathi achiel okonyal dhi tich, okonyal tugo tuke manohero, kendo nyathine bende ni kod penjo matame duoko. Mwezi wa 9, mwezi wa 10 hapo ndo niliacha kwenda clinics. Hizo check-ups juu ni expensive. Alafu ile do yenye ilikuwa inatusimamia ya mchanga iliisha. Unaona? Na watu walikuwa wengi. Na clinic nilikuwa na tumia almost 10k kila Wednesday. Kama sasa inaanza kumbuka kuna siku mtu wangu alinizanga swali yenye nishinda nikikumbuka hadi wa leo. Nilizanga dadi uliumia maandamano. Nilishinda kuenda jibu mtoi. Kata kamano, gimidhiero giduto te, Anthony podoma chung'ni obiro doke ng'anyo ponono dwaro nitiere mar timo kamano kanya konchiel. Bende oywago jwengo ma wacho ni ojwangigo maonge ratiro magiseyudo kata obedo ni ne oneg rawere kendo moko kuom gino hiny ataro mar chik. Hata wakisema maandamano ni kesho, mimi natokea. Juu nini bado hatujasikizwa. Unaona? Juu nataka
accountability na good governance. Sana sana good governance. Wakipitisha si itakuwa tu kama 25th. Tutakuwa wakisoma tutakuwa hapo nje parliament tukiwangoja kama last time. Lazima tusikizwe. Ndalo machuo kende tipedho budget mar hiko omenda mahigani e od bura. Anthony kaachiel kod rowere wetene pod ywago ratiro ema giwacho ni sirikal pok okawo ting' mar neno ni jogo manohinyore oyudo thieth, kony kaachiel kod gigo madwarore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Mago mag somo migawo mar somo wuok okayanga mar lero ni omenda ma ichiwo kod sirikal ne migawo no ok rom gi chwalo chenro mag somo e thurkae. Jatend migawo mar somo Migoso Gamba mano olosi nyim komiti mar somo e bura okoni winjo migi pesa mar somo kaluwore gi paro mano chwal kod aput mano yer ko jatend piny higa magana 2023. Kaka juto moilero ma bire kinde makori ruoge ma ok mag piny owacho bende ywak ni omenda go ok biro mo chwalo chenro mag somo e thurkae. Ng'uro chakore okinyi kowuok kuom riwruoge ma ok mag piny owacho ma kedo ne ratiro mag rowere pachoka. Twak mane obak kod riwruok mar Mtoto News okelo paro kod ng'ure wi omenda ma ichwalo ne skunde ma kata ywak ni osebedo katin e budget mar higa ni pod nyalo dok piny. Bajeti ya huu mwaka 2024-2025 tuko nao tayari. Ukiangalia zile pesa zinaenda katika mashule, mara mingi walimu wanasema pesa haitoshi. Walimu wa primary school wanasema pesa haitoshi. Pesa ya junior school haitoshi. Pesa ya secondary school pia haitoshi. Wazazi pia wanalalamika, shule mingi inawaambia walipe pesa directly katika mashule. Bende twagni podo odhi nyime kendo jo od bura e komiti mar somo oketo jatend migawo mar somo Migoso Gamba tesre e wi gima omiyo jonyuol chulo omenda ma odhure skunde e kinde masingo to en ni somo en nono ne jopuonjre pachoka. For any school to ask for funding, they must seek approval of the CS. But across the country, I'm telling you, across the country, parents are paying because the money is not being provided by the government. For example, the money that goes to primary level is 22 shillings per kid. Assuming a school has 300 pupils, that translates into 6,600. That money cannot even do the preparations. Kata kamano, jatend migawo mar somo Migoso Gamba ne okoluor yie ni chutho migawo no osebedo ka dawa kaluwore ni omenda ma imiyogi tin kendo samoro ok gichwalo omenda duto kaka dwarore ni skunde. Kaluwore kod Ogamba, paro mar apud somo mane oyier kod jatend piny higa mar 2023 owinjo ketie tim kaluwore kod ripodno. Japuonjre ka japuonjre mar primar owinjo mi silings 2,238 ka sani to en silings 1,420 higa ka higa. Skunde mag junior sekondar kaluwore gi ripodno japuonjre ka japuonjre owinjo yud silings 15,43 ka sekondar mamalo owinjo yud silings 22,257 higa ka higa. It just shows that the education sector, all of us need to work together to resolve the issues that are facing it. And the issue is funding. The government then is forced to give resources that they can afford, that they can manage. And sometimes even then, as you've seen under secondary, the 22,244 was not fully given. It was what was given was what was available. We have asked for budgets, the budgets come, but they are then reduced. So we are underfunded. Chike matayo chwalo omenda gi nyaka ne skunde, kata kamano kaluwore gi jaod bura ma Kibra, osebedo ka opong' kod mibadhi kendo hinyo dongruok mag skunde kod somo mag jopuonjre. One of the most disturbing issues is how this fund is disbursed. It goes to the regional county director, then from regional it goes to the county, then to the sub-county. The regional county directors are so powerful that they don't release the money to the counties, and the counties don't release to the sub-counties. The heads can never complain, because when they complain, they are transferred. Hiko omenda mar 2025-2026 okoketo omenda mar penje budget, kendo jokanyo mag od bura nyicha ogolo paro mondo mi pogo omenda moko mag somo ewi japuonjre ka japuonjre mondo dhi ne chenro mag penj, paro madhi duoko omenda ni piny e kinde ma midhiero pod nitiere. Judith Omondi, Ramogi TV. Jandiko marahuma ma osenindo Profesa Ngugi wa Thiong'o owang' ringre piny Amerika kaka yor ik mare.
ka manotim kaluwore gi dwaro manoweyo chien. Wuode Mukomo Ngugi wacho ni Profesa Ngugi noweyo milome ni ka ong'ielo rengo to wang' ringre. Wacho ni karo biro ni mano ok en kido kod tim mathoth Jo-Afrika to ne ok ginyal dhi ataro ni mar wuon mare ne odwaro ni mano bed yo mar kopo mare. Ngire Wadhiongo ma osebedo ka puonjo mbalariany mag pinje malok kanyocha otho tarik 28 dwe mokalo ka en jahigni 87. Serikalo ya wayanga chendo motisi ni Climate Works Program mano ong'ere ni kazi mtani. Chendo no biro muonyo omenda maromo bilion 5 kendo biro neno ni rawere maromo 113 kondikore counties 47. Kano wuoyo kinde nyasi no jagoro mongere mochung' ne gedo mag udi Charles Hinga mano ten kod nyawadgi Dr. Raymond Molo oyango ni ndikruok e yor mbui osechakore kendo biro kawo ndalo 10 kapok chendo mar ndikruok achieng' ochakore. Chendo no ibiro ta kod tend loch nanga. The majority of the activities are going to coalesce around roads and roads-related activities. So we expect that we are going to have activities such as expansion of drainages along the roads. We are going to have even roads which are being done either from cobblestone, from Cabro. There will be just, footpaths that will be constructed, access roads to various public facilities. Because you work for 10 days, you take a break for 10 days, it's an opportunity to acquire some skill, which then would allow you to do the next available job opportunity that we continue to push as an administration. So we'll also be working closely with those committees to be able to supply us with some of the basic materials like gravel, like hardcore, to ensure that the roads that we improve are also improving the connectivity in areas that have challenges. Dakan prario nyakorom gajang bangsa adeka marutino chendo eno imore hero kamano kumedo ketera mogi TV eno kochiengo mwaka ntiri Kisumu wacho no mora hinya gi okang majotelo Siaya County no kao mano mara chopo hekar jot majatend piny kendo wacho ni koro dongruok gin go gadieri ni bire county Siaya. Pastor George mara Homa Bay Glow Church kachiel gi Pastor Elizabeth mano mar Bongo Glow Church giwacho ni gimora ahinya gin kajo gi Madam Vida mar Nyal Kinye Primary giwacho ni gintiere kodwa chenro kendo gimora ahinya gi chenro ni maro imore. Ano Pastor Juma Rundu wacho ni oyie gi Governor Orengo gi okang mokao kuom tero Jo-Siaya ir kero. Wacho ni ene okang mowinjo kao kata no osekao chon. Seto dhiang Majarusinga wacho ni Ramogi neno maler Homa Bay kaeto wacho ni Pastor Michael Odede kod Mary Okongo kao mos mage. Beno kanyo ute marokelo haloja kiranda wacho kanyo ni poch gi pak ne Governor Siaya kuom romo gi jatend piny Kenya William Ruto kendo en gima ber ka koro dongruok ochomo Siaya. Wayo matin nyakoro mga nyisi ni antie kod wendo ka bendo sichope studio mano kanyo luongo ni Henry Ochieng ma en jata tije kata CEO mano mar Kara nyisi ni Kara luongo kanyo ni Kenya Alliance of Resident Association odhi so to gitimango anyako tende kod weche go magarita e kuonde go ma oganda odak en twak maduogo sani omiyo kik idhi mabor mano imore. Kikipari ewi bedo gi loch, mak mana niti matek ibed jalno manigi lony bang'e to loch biro mana luwi. Oprah Winfrey. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Puliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi.
okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Agomos kuoma motimore. Ero kama. En manake ana yuaki. Aki ana nyier. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Machiegni kendo nyakwar Mugajwang' wadonje kidieny mar ariyo mar chendo ni maro imore na singo ni wadhi gomba kama chuo kende kutende kod arita mag kuonde go mogando dake kodhi amaka wuona ntiere kod wendo jatatije mar Kara CEO mar Kara nyisi ni Kara en Kenya Alliance of Resident Association and Irwok mabende ng'iyo wechego mag jogo kuonde ma ji odake wechego mungarita kaka ji odak ang' nolerno nikech wantie kod wendo kamere konga oimore. Machiegni ahinya Henry. Musanyi kwa Mugajwang' kapok wachako nyisgi ni ngawe timo kono. Musanyi kwa Mugajwang' nyinge luongo ni Henry Che, ane CEO mar Kara. Kara en the Kenya Alliance of Resident Association. Wakelo ji kuonde modake kamoro achiel mondo ging'i weche gi mag service delivery. Nikech kaka constitution wacho ni weche mag public participation, tiende ni jopiny be nyaka riwre kamoro achiel mondo gine kaka ginyalo tiyo gi serikal mondo giyud huduma mondo bende giyudo. Koro kaka Kara wan gi members across the country, to watiyo gi members mondo wane kaka wanyalo tiyo gi serikal mondo access service delivery. Koro watimo weche mag puonjo jopiny kaka ginyalo ng'eyo weche their rights and responsibility. Wapuonjo kaka ginyalo tiyo gi serikal mondo kik gibed ni gin girito mondo serikal otim lakini gikia ni their responsibility en ang'o. Koro wan gi training activities, wan gi awareness creation activities, to bende wang'iyo kaka wanyalo organize gi mondo gibed gi leadership margi. Gin gi chairman, gin secretary, gin gi treasurer, maka gimoro wuok, to ging'e kaka gipango weche gi mondo giyud solution makare. Koro kaka Kara tijwe ni koro one national umbrella body, koro wakelo gi under one umbrella
mondo wabed kodgi kamoro achiel, wapuonjgi, wayawnegi yo ma ginyalo tiyogo e sirikal, to bende wane kaka wanyalo konyogi e yore mopogore opogore through projects ma watimo. Omiyo koro gima wang'iyo kabisa en ni jopiny ong'eyo rights gi, jopiny ong'eyo responsibility gi, to jopiny ong'eyo kaka gitiyo gi sirikal mondo weche mag service delivery obed gima inyuako ne, ok obed ni koro wabet ni warito mondo sirikal oti to wan wakia ni tijwa en ang'o. Koro mano e gima watimo maduong'. Erokamano ahinya machiegni. Nyiswa ni to waseneno ka nitie rochruok mag arita e kuonde moko. Ranyisi en kar dak ma Obunga e kaunti ma Kisumu nochiwo sigana mar chal mar arita kaka ber ahinya yudo ka oganda neno matek kotenore kod monj ma ka gi kacha. Ere okenge mokaw mag neno ni oganda obedo kod arita makare? Ni ndalo mang'eny ji osebedo kaparo ni kodok weche mag security en tij police kata tij sirikal. Lakini gima wach maduong' en ni kodok weche mag security gini en tij ji te. Jopiny nigi tich mondo bende gitiyo, police nigi tich mondo bende gitiyo, nikech kuonde ma wadake wang'ere maber. In ing'e jirani ni ng'ato ong'e tich mitiyo kata gimitimo. Ka nitie gima timre kuonde mwadake, wawuonde ni koro nitie jakuo modake kindwa. Kata nitie ng'at man gi timbe moko mayore modake kindwa. Nitie jok mong'eyo ni ng'ano en ng'a, odak kure, oa e dhot mane, oa e ot mane. Lakini most of the time iyudo ni information ma wan go ni ok wachiw mondo action obed taken. Koro gima wanyalo wacho kata weche mag Obunga go en ni jopiny okonyre gi police mondo ka nitie weche mag insecurity to giyud kaka ginyalo chiwo that information mondo police to take action. To bende ka ji opiny oriwre ma giloso structure miluongo ni association, to gin giwegi ginya bedo gi solutions ma gikonyre go. Nikech ka ji owinjre ni koro wan kuma wadake ni, wadwa ni wadage e yo ma fulani, to ging'eyo very well ni ka nitie ng'at ma ok luw chike ma giketogo, to gin gi action ma ginya kawo. Koro ber ka jopiny konyre gi serikal mondo ka nitie information ma nya konyo serikal to gichiw information no mondo serikal otek hatua. To gin bende gikony serikal mondo yudo solutions or come up with ideas mag nya konyo yore mag insecurity. Omiyo koro kata kwacho Obunga no, ang'e ni serikal ng'e wach no matut, to wadwa ni serikal ng'e wach no matut to jopiny bende okonyre mondo gichiw any information ma nya konyo serikal mondo ji odag e kwe, ji odag ka jok moherre, ka jok mong'ere, to ka jok mabed wakonyre by giving information. Ndiere weg udi ma samoro kadhe matek e lwet jodak ma samoro kadhe matek e lwet weg udi. Yudo ka nitiere okenge moko mikawo, samoro ok odwar pachgi, samoro yudo ka nitie lokruoge miketo ka okwongo penjgi mondo kaka jok modak kanyo. Ere kama udonjie kama neno ni oganda oyudo resruok? Jodak ing'e ni nitie sheria mawacho kaka jodak tudre gi landlord, to nitie responsibility mar jodak, responsibility mar landlord. Koro wan gima timo maduong' en mar puonjo jodak. Wanyisogi ni kaka jodak mae gima onego bed ni timo, to mae gima onego bed ni ok itim. In kaka jadak, your responsibility maduong' ahinya en ni ichulo rent, to bende ing'iyo kuma idake no mondo kik iketh od landlord. To maduong' ka nitie dispute, to wang'iyo ka dispute mantie ni en wanya konyo nang'o, wanya timo alternative dispute resolution nang'o mondo ji oyud solution ma sustainable. Koro ahinya ni ka nitie dispute mantie kind jadak gi wuon ot, to kaka kara wabiro to wabet piny to wacho ni to shida ni kanye, to wanya konyo nang'o, to wanya yudo solution e yo mane, alafu ji winjre to koro ji dhi mbele gi dak maber. Lakini gima duong' en ni landlord ong'e rights mare gi responsibility mare, jadak bong'e rights gi responsibility mare, to kila ng'ato ka ng'ato otim gima onego bed ni otimo kisheria. Ka nitie tugruok moro, ka nitie ywaruok moro, to wabet piny to waloso kaka jok madongo, kaka jok mong'eyo sheria, kaka jok mabed dwaro kwe kuonde mwadake. Kuonde mag dak gik moko ja timre, ranyisi yudo ka samoro ng'ato nokawo loan moko kumoro kato jo bengi dhi chopo ode, to dhi choko gigene, luongo ni dhi kawo gi chal ka gima ipei
be udonje weche machal kamago be nitiere arita mochiwo kata okang' munyal kawo mar donje kindgi mar kelo winjruok moro amora koso kanyo to koro dong' e kinde gi bengi kata kumoro amora manoole omendani? Yeni kidhi kawo loan kata ken gi contract gi benki to nitie rules ma govern that contract. Ka onego bed ni nitie gimichulo to kichulo to bank nitie gi right mar kawo okang' ma giparo ni onego bed ni gikawo mondo giyud pesa gi. Koro ahinya magi gin ga waluongo ni contractual relationship ma koro bank nitie gima onego bed ni timo to ng'at mokawo loan ni nitie gima onego bed ni timo. Ka nitie chandruok moro kata ka nitie nobed no giwinjre maber to ng'ato onego bed ni ng'iyo sheria mane oriwogi that contract mondo ging'e what action to be taken. Koro sana contractual obligations tek mondo idonje kindgi nikech unless koro nitie ng'at ma koro otimo gimoko onego bed notimo kisheria to koro awinjo to wacho ni koro watim nang'o, lakini weche mag contract go bang'e ni chopo nyaka kuma gidhi nyaka e court kaya koro maybe okitimo gimondo bed timo to koro nyaka tere court mondo court oyalu mondo ne ni shida ni kanye to ng'ano mondo bed ni timo which kind of action. Koro ahinya mano ok wadonje ahinya, lakini ka wawuond ni member wa moro approach wa mong'isowa ni an gi shida makamae to mae gima timre to wanya temo ng'iyo ni to dwa kony nang'o or dwa los nang'o, maybe by way of advice or by way of engaging jo bank go mondo walos kodgi mondo ne kaka ginya konyo, lakini mara mingi en contractual issue ma nitie gi rules and regulation ma determine how they relate. Yeah. To nyiswa bende ni kotenre kod muko mag udi kinde mokalo waseneno ka nitiere sama komeko donjo kumudake kendo chako muko udi, jomoko ywak ni pok no nyisgi kara tipoko muko udi. Ere kamudonje kae kaka riwruok no mar Kara bende untiere gi chenro mar ng'iyo ne chal mar jok modak e udigi bedo makare kendo kopono nitie chenro mag kata mag muko bende nitiere kaka inyal nyisgi e wang' sa mondo mi gitim ikruok makare? Sheria wacho ni kapok ng'ato okawo action mar muko ot to nyaka ichiw notice, to nyaka ichiw reason, to nyaka there's a process miluwo. Koro mae gima sirikal bong'eyo ni nitie process miluwo kapok ng'ato okawo that particular action. Koro sana kapok weche gi ochopo kuma koro imuko ot, wang'iyo ga ni to ang'o midwa tim, tidwa time nang'o, to jopiny bo osemiyi information moromo to se migi chance ma gin be gichiw pachgi kaka giparo ni gino onego bed ni timo. To ka process no olu maber ma notice ochiw maber and there's a good reason momiyo idwa mukod no, then mano sheria walao. Lakini ka nitie kuma koro chopo ni samoro idwa muk ot to komi ji notice maber, okopenjgi gima giparo and okomigi opportunity mondo gigol pachgi, to wadonje nikech either wadhi wa approach serikal to wabet kodgi piny to wawinjre kodgi how to go about it, to chopo kuma samoro wadhi nyaka e court mondo wayud stop order mar muko od ng'ato. Lakini sana watemo wang'eyo ni wayudo information in good time to jibo mi information in good time mondo gijipanga gine kaka ginyayudo alternative ways of accommodation. To ka ochopo ni koro serikal otimo process na yo ma sheria oko allow, to wabet piny gi serikal kata wadhi e court mondo wachung that process kata mondo wa reverse. Yeah. To kama nyantiere chenro moro ma untiere go kae ma idhi tim tarik 8 dwe mar auchiel 2025 mana en dwe ne otisa ni Kara usalama mtaani forum program nyiswa ni tudhi tim ang'o kae to ere ageta maru romo machal kod ma gima timo tarik 8 dwe mar auchiel which is on Sunday ni waketo riwruok iluongo ni forum mar usalama mitaani nikech wan kaka jokara gima duong' ma wang'iyo kuonde ma ji odake ni en jodak gi usalama, ni ji nitie jodak e yo manyamiyo gitim gik magidwa timo maonge luor moro amora. Lakini wafwenyo ni ahinya weche mag arita piny, jopiny pok oyudo that opportunity or pok ong'iyo ni gidwa bedo involved nadi. Nang'isi ni samoro yudo ni jopiny ni gi information to gichi information
to bende trust mantie kind jopiny gi police ni piny kabisa. Yudo ka japiny samoro wacho ni an ok nadhi ka police mondo achiw information nikech kadhi to samoro boda mondo adhi e court to adok adwa dhi e court. Kata kadhi to samoro police madhi nyiso gima timre no boduoko wach ni ng'at madhi swayo cha to ng'ano nyaka hatua against me. Koro wadwa mondo walos forum ni mondo ne kaka jopiny gi serikal nyatiyo e weche mag arita piny. Ginya bet jok mang'iyo ni magi ma nyaka wanywakne, ok ni jopiny rito ni warito police mondo obi take action to gin onge gima gitimo. Koro dwa puonjre ni to ang'o ma wanya timo kaka jopiny mondo wabed jok manya konyo serikal e tich magitiyo no. Nikech kata ka wawacho police ok nyal bet kuonde te all the time. Waonge gi enough capacity mar bet gi police te every time. Nitie gima wanya timo kaka jok modak kamoro achiel through resident association. Nitie gima wanya timo kaka jok madwa mondo wabed gi kwe kuonde mwadake, to gigo nyaka wane kaka wanya timo gi e yo mochanre. Waluongo ni structured way. Koro Jumapil wan gi welo ma waluongo, wan gi community leaders mobiro mondo wago mbaka, wan gi jok moa e serikal. Gima duong' moloyo ni waseneno ka serikal bende sani koro is willing to tiyo gi jopiny. Serikal dwa mondo giwinj gima jopiny wacho, gidwa mondo giwinj kaka jopiny paro ni weche security onego bed ni ginene riembo, alafu gidwa bende mondo gine kaka ginya konyo jopiny mondo konyre e weche mag security. Koro burano wadhi bet gi community leaders, wadhi bet gi jo serikal kotelni gi jo Ministry of Interior, National Administration, kotelni gi PS mar National Security. To bende wadhi bet gi jok moa e police, gi jok ma kuonde mopogre opogre. To gima wadhi wacho en ni wang'eyo ni wan gi challenges mag security, mano ji to ng'eyo. Lakini koro solution en ang'o? Wan wanya timo kaka community leaders, serikal nya timo ang'o, to jok mopogre nya timo ang'o mondo wanywak ni gini, mondo wati kamoro achiel. Trust maonge e kind police gi jopiny no, wada mondo wanen to wanya timo ang'o mondo trust no bedie, mondo ka nitie weche ma jopiny nya chiwo ni serikal mondo take action, to gichiw maonge luoro moro amora. To ka nitie gima jopiny nya timo e weche mag arita piny gi mondo kony weche mag security, to gi step forward, gi longo ni gibed proactive. Alafu maduong' moloyo en ni different stakeholder security sector one kaka ginya tiyo kamoro achiel mondo gi konyre e weche arita piny gi. Koro chieng'no wadhi winjo gik ma jopiny timo, nikech nitie jok members mag KARA, iluongo resident association, ma already timo very good things on matters of security. Koro gibongiso ane ang'o ma gitimo, gitiyo gi police, alafu wadhi winjo maybe gima serikal be timo, alafu kwatieko to wadhi wacho ni to koro watim nang'o kaka jo Kenya. Watiyo nadi, wadhi mbele nadi, to waketo opportunity available nadi mondo jopiny gi serikal onywakre mondo giti kamoro achiel e weche mag arita piny. Koro wageno ni chieng'no wabo bet gi mbaka maber, chieng'no wabo winjre maber. To kadhi mbele wabo bet gi activities mopogre opogre mondo wabed gi national campaign e weche mag security. To wabed jok ma gi para achiel kaka wanya tiyo e weche mag security, weche mag arita piny. Koro mane gima wapango, to warwako ji ma community leaders, warwako ji mantie security sector, warwako serikal, because serikal is a key player. To wadwa mondo wawinjre kodgi, mondo wabed kamoro achiel, wabed kanyakla, wadhi mbele kaka jo Kenya e weche mag arita piny. Dok mana nyadong dakika achiel kende nyiswa ni to ere ting' ma jodak bedo go maneno ne gibedo kod arita makare. Samoro wanyalo galo ni waketo ntiere ng'ate get kacha kata kar rangach ma winjo bed ni ng'i arita marwa. Bende nitie ting' ma oganda ntiere godo kuonde ma gidake maneno ne gibedo kod arita makare. Ting' maduong' ma gin go en ni mokwongo nyaka gibed jok ma organize, gi form giluongo ni resident association or a structure ma ginya tiyogo, mondo ka nitie weche ma gidwa wacho weche mag arita piny to giwacho kaka jok modak kamoro achiel, to gibiro gi solution. Mar ariyo en ni nyaka gine kaka ginya tiyo gi serikal or local police, mondo ka nitie weche ma nya kelo tungni kuonde ma ji odake, to gi kaw information no, to gi pass it over to serikal
mondo action obed okaw kadhi mbele. Kendo mar adek en ni solution mag security ok en mar serikal kende, nyaka gibed jok manya biro gi ideas gi solution kata ka gitiyo gi technology kata yore mopogre opogre mondo gibed gi ideas ma ginbe ginya konyrego e weche mag security. Alef mar ang'wen en ni nyaka gimakre gi jok moko be mosetimo weche mabeyo e security, iluongo ni learning exchange. Gipuonjre kuom jok mose succeed, alafu ginbe gitim gik ma jok moko timo kuonde ma gidake. Rokamana ya kumuzo thulogo kod mbaka geno mara en ni nyikora mga jwang'o ng'ere ting magen go kaka chenro magoringo kaka riwruokno mar kara wakone ha maber e kindego mabendo bago nyasi. Erokamano. Kon mga jwamano kanyo en Henry Ochieng mabende en jata tije riwruokno mar kara. Wadhi mbele ka piny mangima hingo odiochieng' mar jiwo chenro mar rito alwora World Environment Day, jokenera alwora e kaunti ma Homa Bay oywago medruok mar chido mar nam lolwe e kaluwore gi jwelni kod chupni mag plastik ma ithoro witi e nam lolwe. E fom marwa Ali Abich nigi ler koa e kaunti ma Homa Bay. Tarik 5 dwe mar 6 mar higa ka higa, piny ngima hingo odiochieng' mar alwora kod yango okenge mawinjore bed ni keto mar konyo e bero alwora. Ka thoro mar wach ma higani en kedo gi chido mar alwora mikelo kod plastik. Taka mag jwelni mithoro witi e kuonde mopogore osebedo ka ketho alwora kendo hinyo kata ngima lee modak e pi. Ka jogo makelo ne alwora makare e kaunti ma Homa Bay wacho ni chupni mag plastik mithoro witi e nam lolwe ka ok otieki to biro ketho yuto mar nam lolwe kendo hinyo kata ngima lee modak e pi. Kendo king'iyo kuku mar wach mar higani en gorruok gi jwala. Wanyalo yude mana kowuok oko ma number 1 wabedo kod recycling plant kata kuonde miluongo ni material recovery centers. Kuonde gi iyudo ni koro wanyalo pogo taka mek jwendi iketo yore, taka mek kalatasi iketo yore, taka mek chiemo iketo yore, mondo taka ka taka iloso go gimo onego bed ni ilose go. Onge kaka blue economy dhi timore makare ka taka pok donje nam. Sani nambwa mar Lake Victoria ni opong'o jwala kendo iwacho maber ni jwendni manitiere i nam kanyo oloyo kata mana rech manitie iye. Ang'o miyo wacho kamano? Jwendni nodonjo modhi odino kuonde ma rech nyuole. Kata in dhano ok di yue e jwala. Moko kuom dhowedhe manitie e kaunti ma Homa Bay bende osebedo kochido kaluwore gi pige mag minyaga mamol kadonjo e nam lolwe kendo hinyo ngima lee modak e pi. Ka jwelni kod chupni mag plastik mipuka oyaye bende donjo e nam lolwe kendo keto chido mar nam. Ka jogo marito alwora koro dwa ni sirikand kaunti obed gi chenro makare mar keto kuondego eko minyalo kete jwelni kod chupni mag plastik kaka yor konyo e rito alwora kod chugo thuolo mag tije ne rowere. Nyocha koko njanwa Madaraka Day mano ntiere ncha ntiere kod ji mang'eny seriously manyiche welo mancha nodonjo Homa Bay kae. To kama welo donje ng'eni chilo nyaka bed mamalo, especially jwendni mancha ne ji notiyogo. To jwendni gidhi kanye. Kwayowa maduong' en ni mondo wabed kod circular economy kata mwandu marundore e weche mek rito taka. Solid waste management poko chopo kare. Wasabedo kwa die public participation kawa wacho ni allocations mag environment odhi ka ng'iyo kaka wayudo dumping sites, maybe mago dhi bedo spaces ma wakeini gi jok matindo nyalo bedo innovative. Plastic inyalo wilo los go gik moko. To kaka wacho ni ji onge tije e county wakae to county waka kende, maybe plastic no inyalo tigo mondo wane creativity mar nyithiwa. Bende gikwayo jopiny mondo okaw ting' mar rito alwora kendgi ka jogo modak machiegni kod dhowedhe bende gidwa nokonygi rito nam lolwe ka giweyo tim mar bolo jwelni kod chupni mag plastik e nam lolwe ma osebedo ka hinyo ngima lee modak e pi. Sami ng'iyo community kuma wadake, ng'ato modho gi pi, imodhe pi gi chupa ni otere kanyo, chupa ni iyudo kowite street. Makwayowa makende en niya wakete maino mang'eny e loko pach jopiny kaka onego bed ni wa handle plastic waste. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Muna ka juma nyakoro mga jwang' wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono wamiyo ni jaduong' Alfred Ogola en jatend gweng' e kadak ma Owino Uhuru e kaunti ma Mombasa. To bende
yango nonro mar Kardak Oma Wino Uhuru gi weche mantiere jatachendo ni Walter Nyambaga miyowa mbaka ewi Alfred Ogola kod Kardak Noma Owino Uhuru. Losi mayome makwadho nas kendo rwako e gweng' man kod nying miluoro Owino Uhuru. Kardak man kod nengo e ngima oganda mantiere ka. Mondo wayud mbaka matut ewi kaka Kardak Owino Uhuru to kod loch mare, wayiero goyo mbaka kod tekre gweng' maka Alfred Ogola. Ajalego kochien dadra. Ogola en achiel kuom jotelo man kod ting' mar tayo Kardak maka Owino Uhuru kendo neno ni onge machinglo kata oledhi mathoth mag mecho, yombo kod mwandu ng'ato, lodho mwandu ng'ato e udi, mecho kod ang'enge, kumago yenjre, yombo kod mondeji to maduong'. Ong'eyo nonro mar ng'ato ka ng'ato ma ochopo Uhuru Owino madwa dak kendo nyaka opwodhe kuom timbene. Kamagi duto dwaro rieko. Ogola nosomo kanye. Nyola higa 52. Nasomo e skul miluongo ni Atera. Kana ok Atera dhi skul miluongo ni Osoro. Ka ok Osoro adhi Segere. Segere kanyo mane mtoka ogweya bawe e klas 6. Kadhi osuptal Mulago. Koro kana ai Mulago ne kanyal somo nikech ne an kod injari. Tok techo somo, Alfred nochako menye piny Limamba ma Uganda. Nadhi kamiluongo ni Bugiri, Uganda. Chako menyo mara. Bugiri district. Kawok Bugiri adhi nyaka Kampala. Kampala naloko gimiluongo ni mandas. Ai bang'e nano da Kampala okumora. Ne bitisho mago lweny ne ng'eny Uganda. Ama aduogo dala. Pa dala biro nyaka ir wuonwa maduong' Kiambu. Ne tie leba Denga Boro ne tie leba. Pokoni bang' chopo Mombasa nobedo jathedh chumbe matuklo e kind tije mamoko. 69 madonje Nairobi. Tarik 15 dwe mar 9 ima ukabire Mombasa. Kana adonje ir minwa niliona Angelina. Kana no kibarua kwa mihindi no kawa kaka nyathine. Mano yor said kocha railway Patel Hardware nyaka pirabiro gachiel. E higa mar 1974 e ndalo loch mar jatend piny machon Jomo Kenyatta, Alfred kono ni jaduong' moro majambola to jawer no eroga miyo Kenyatta mor e kod wende mag pak. E kuom kinde ka kinde ne ojawuotho ga gi tiende kochopo kuom Kenyatta to kata Kenyatta bende ne manye kama odake. Owino ne jakure e piny Ugenya. Nyinga no biro ne wan kod jaluo miluongo no Owino. To no wer nga Kenyatta eno ga kan gi tiende nyaka State House town ko wer ne Kenyatta no ima no luonge go no Owino Uhuru kech no wer ga wendo Uhuru kaka ne jono angoloch koro jaduong' Kenyatta no omiye nying no Owino Uhuru kaka metu luono Owino Uhuru koro Owino Uhuru no ima ne koduogo kar koro dago ka no daka mumalo kamiluongo Coachworks koro noro kabaka koro ngamo kati luongo no Owino Uhuru. To Owino bende noyangore kod kit era to kod mor kuom oganda. Ne jaluo ng'ama rateng' motumo dende ne nudu Kenya to ne ng'ama ne jamor mamor mane miji mor omiel ni ji maduni machon cha to moibe chako ne luongo kano Owino Uhuru. Uhuru be kanyo donjo mo ong'emna kano Owino Uhuru. Magi duto ne timore ka Alfred ne nie loch nanga kendo tiyo kod sirikal. Loch nanga achako tiyo 2007 nyaka samwa wuen podani loch gweng. To Owino Uhuru en kar jot moting'o dhoudi buora. Ere rieko ma otayo godo oganda maket kod magi? Ni nyaka dwar japiny ni mondo gibed komiti. Jalupna be nyaka bed japiny ni. Tadwaro dhoudi nyaka wabed kanyakla. Kan wating'o dhood Akamba, wan kod dhood Jabluya, wan kod Jakuyu, wan kod Jagriama. Koro jogo nyaka hakisha ni gidonjo i komiti mar village elder. Nyaka dwar we keti kanyakla magi wachachiel mar sirkal. Magi mi wacho nok dwar gibe gi wacho ni gino ok timnade ok timre.
To nono ng'ato chopo ka to nyaka tekre gweng' bedie kod ng'eyo kod askache mamage ni mar sirikal kata kalo kodi to nyaka irieri. Nyathi modonjo ka nyaka penje to iwuod kanye to mibiro kani ng'ama ler to kumi ai we kaler nikech nyalo bedo nyathi machambe cheche makodonjo ka karanjo ketho gimoro chien kori manye koro kodako biro ketho gikijito chako ketho nying joluo mano gima na atamora to kibet ka to kibet kani iluoro mana dala nyaki ni dhi dwaro kibarua to ka gidwar kibarua nyaka dwar kaka nyalo di mondo idog dala Kisumu bor Mombasa mawo manyalo yana Mombasa biro madho kongo Mombasa luore ka ile nyaka joluo nyaka ng'iye nden ng'ama nade nikech mano ng'ama kata dhako ko bikendo tur luma onge dhako to tiyo ok wapar ken ng'ama ber. Alfred wacho ni osetiyo kod jotend piny Mwora Munywando Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta to kod jatend piny William Ruto. Kata kamano omor kod tendo Uhuru Kenyatta. Loch manyan go machiegni no Uhuru watiyo go ma kota romo mar jodongo ne bedo mang'eny ahinya nikech Uhuru noketo chife nyaka tudre nyaka bed kod gimiluongo ni bura koro chife go nyaka rom gu jodong gweng' seche te giromo wawacho weche mag gweng' wawacho wach mag kaka gweng' kuo ng'enye chang'a ng'enye jomaricho nitie koro chife go kawatwa omor kod okenge mag dongruok mosego kar jot mawino Uhuru. Kana donjo ka ndara ne onge dalani dala ne joda kata ne na kongo gumon mane ohala mane maduong' dalani imera mere joma seche te gukuo gumon koro kana an wang'o mago na nona konga igukuo gukongo igoro nyaka jokuoyo kitna wanted gibro nega sijinade to nano ankan kod polisi machiegni sana ospidi machanga mwe mane watiyogo bigi miya nyaka polisi marita okori kamidhiro nyiedhore maikowe ng'ato kaluo to nyaka gitimie choko moro igolo buk to karo maro masa seche adek ang'wen to pesa no oseyudore en ang'ama iteri gari yodhi adhiya kata mna mine mathagre machuo gi chando kani koro onge kaka otimre nyaka wachang ne pesa odhi dala dichuo manokele koro krite koro gimachuo nyaka warang pesa mondo keti gari odhi dala seche maken gi nyithindo chandore to kwan wanen ng'ama riemb koti ot to wanyalo dwaro pesa mondo wachulne ot modhi bete kapod wanono kaka obroa. Kata kamano Alfred gisani dende lit kendo en kod kwayo makende ni oganda kalore kod tije mosetimo etiladik ni okabedo go giherona tiani otata tudno hamano koro pesa madhi go hospital onge kech tich mana tiyo ma ne nyalo miya konyera to naseweyo an akwayo ne ogandawa gikonya mondo gichiedha pod angima ni tielo ni othathoya ng'ich modonje ni nyalo chiedh. Nyakwara Mogi erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuolo duto ne en Walter Nyambaga. Ud kweru thun ka ji dhi kendo ka ji duogo oriti masane. Wakaw yo machielo Nyakorom Gajwang' Nyarongo Louis wacho ni entie Migori Suna West Kipasi wacho ni en kanyo gi jaode oko kanda gintiere kodwa e chenro. Otis Tinga Oganyo wacho ni rapogi weche gichopo ne yo makare ahinya kendo entiere kodwa. Biano kanyo ote mar Jakom Gideon Midega Nyakwar Dorka Wuodu yo Mogango wacho ni entiere Kisumu woro kaka Genzi mogo pod ntiere kod rem kendo nyaka sani ratiro poko chiwnegi wacho ni en gino bende inyo chunya ahinya. Honda Kwanya wacho no mora ahinya gi Ramogi TV to moloyo mora ahinya gi jo West Karachuonyo Ward okwang'yo gimane jogo timo. Neno bende yote Maroniala Mandela wacho ni entiere budho ka pile gi familia mare gi Mingi Chris Noniala kato wacho no mora ka President Ruto no bagoro makanyo kako wuoyo to moloyo Kaluo wacho ni jotend Luo duto yoti gi President te gi Ker kendo wacho ni Kaluo kosingo to timo kaeto wacho kanyo ni okomos ne gavana Mama Bay Gladys Wanga. Oyo matin Nyakorom Gajwang' wadugo kod mago mag tuke kikidhi mabor.
All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Migamo chungne mwandu mantiere bolo oyango ni dhi nyime gi luoko i sekta mar kunyumule kaunti ma Kisumu kod wenge mamoko. Chan migao no Hassan Joho olero ni okang' mane gikawo ma okuongo en mar yango ni chenro mar kunyumula ok en ketho mak mana ni nyaka koro time e yor chik. Jo yango ni sani sirikal dhi nyime gi chenro mar chugo riwruoge mag saga mag jokunyumula kaka Tram, Dawa kod Kopingo. Joho ne duoko penjo ma seneta mar kaunti ma Kisumu Profesa Tomo Jienda ma openjo lere wi okenge ma oketo mag bero sekta mar kunyumula Kisumu kod chenro mar yo sekta no mar ludho ko jogo matiye tok chik kod geng'o kethruok mar alwora. What regulatory framework exists for mining in Kenya, particularly regarding the safety of miners and prevention of child labor, and could the CS explain the attendant enforcement mechanisms? Part B, has the ministry conducted assessments or surveys to establish the extent of illegal gold mining operations in Kisumu County, and if so, could the CS disclose the findings and explain any efforts by the ministry to regularize illegal mining operations? Part C, what training or capacity building programs does the ministry offer to small-scale miners in Kisumu County? Could the Cabinet Secretary explain the steps taken by government to mitigate the negative environmental impacts of gold mining operations in Kisumu County? We are on course in training and capacity building on our artisanal miners and adhering to the regulatory framework and of course Mining Act 2016. We have now formed cooperatives. We have undertaken capacity building. We are in line with our regulatory framework to ensure that they adhere to the regulations. We've also deployed county mining officers to ensure that they work hand in hand with counties and communities so that we can adhere fully to the requirements of the law. In other words, we've not only decriminalized the artisanal activities, but we've also created processes of ensuring they adhere to the rule of law and also are supported accordingly, working with other partners such as NEMA, Ministry of Environment, and Ministry of Cooperative.
Sirikal ma Kenya kokalo kuom maguch omenda mag tuke mano sports fund oketo tenge siling milion 55 mar konyo alap mar tuke mar Othaya Stadium ma gedo mare geno ne dhi rumo e bwo dweche 4. Man kaluwore gi chik mano gol ko jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare yo masawa ma piny Kenya kamano singo gero stadium manyasani mar konyo nyao talanta mag rawere alworano. Pauno dhi bedo gi kar